machiegni kendo kagi e kindeni en kindeno ero mabende wadonje twak marwa mano mar mine wacho. Twak makawuono waloso e wechego eko mag dongruok mag rowere ma pacho kende kuma bende waseneno jotelo ma pacho ka inya mantiere sirkal osebedo ka wuotho e gwenge mopogore opogore e chenro magiwacho ni en mar empowerment kata jiwo dongruok mag wakeni kanyakla kod rowere ma pacho ka. Mano kimiyogi gik moko ma giwacho ni jiwo ohala margi kata mondo gitim tijegi owuon. Jumani bende osebedo jumano ero ma bende idhialo rowere, mano kanyero midendo ni Youth Week, kuma rowere osebedo ka wuoyo ka ginto giwacho ni sirkal ok winj duondgi, sirkal ok kaw pachgi e weche mag dongruok, e weche mag telo. Gie kindeni wantiere koda Judith Oyoma bende entiere e gwenge ko mag Ngong, watudre kode e yor mbui ka watwak kode e wechego eki mag dongruok mag rowere. Dibed ni sirkal thiro dongruok mar rowere koso omedo jiwe kaluwore koda chenro ma osebedo ka otimo? Imore Judith, erokamano ahinya mar tudri kodwa odhiambo ma kawuono. Erokamano ahinya kuom tudi koda mano seche ma iloso duonde makare kabisa. Judith, mana kinyalo ulori matut inya kanye to itimo ang'o? An nyinga en Judith Oyoo, Soretich. Anya sako wendo, Okawa Kitale. An advocate for people with disability miluongo ni jomong'ol. To bende ane chair lady ama national chairperson mar Disability League DAPK. Yeah, to atimo ng'eny asebedo in programs mag leadership, Mandela Washington Fellowship, student leadership. Yeah, koro mago gik ma osepuonja ng'enyne e yor mar bedo gi rowere bedo kuonde mopogore opogore mag telo, obede school, obede national politics, ama kata obede parastatals. Yeah, koro erokamano ahinya. Mana kama wachake kanyiero gi kuonde misebedo kiwuothe telo ma isebedo kikawo, iparo ni chenro ma bende timore sani gin mago ma jiwo rowere, en dongruok mar rowere koso thiro dongruok mag rowere? Chenro matimre sani ka wang'iyo gi news ma waneno ka jatendwa oluongo rowere e State House, en chenro maber kuom luongo rowere, lakini nitie gimoro achiel ma bende onego bed ni wapenjore. Is up to what? Newach ka sani momanyo luongo rowere ka de ogolnwa information ni Hustler Fund ok tim maber, lakini chal ni jatendwa odwaro confirm ne wan ni agin tiyo matine ni kendo chako otemo nyisowa bende ni nitiere pesa monyalo nyiewo ne godo rowere matimo ma nigi small investment, onyalo nyiewo negi gige tich. Ma gige tich gi ne onge, nunyiso ni pesa onge, lakini out of nowhere gige tich gi oyudore. Matine ni jatendwa ng'iyo at the most convenient monyalo yudo godo. Tumiyo gimoro manyalo miyo mondo uchung' ma de onyalo wacho tini amiyo investment o nyithindo mantiere school ok dhi chulo ginene margi, ok dhi chulo school fee margi. Mano ng'eni dokonyo ng'eny. Newach at the key gimamiyo piny chung' en piny mapuonjo nyithinde kae nursery PP1 nyaka university. Ka make sure ni kata rowere modhi e school gi maka gitieko to gi graduate, ng'ato ka ng'ato specialize gik mopogore. Wan gi laktar, wan gi ng'ama olony e ohala, wan gi engineers, wan gi jok mopuonjore gik mopogore opogore. Koro ka mae ng'at manyo kaka ere kaka onyalo yudo hub mar ICT mondo ayude kata yo mar anyalo bende
yudo platform kaka wanyalo yudo rawera ma pache ler, ma pache pith, ma nyalo miyo wabed gi platform ok ni wadhi watiyo gi X watiyo gi X ndalo duto. Judith, sama ng'iyo e wechegi nikech sani wanya paro ka osebed kiwacho ni thuolo mag tije ne rowere onge, ma koro ka wang'iyo sirikal mar Kenya Kwanza gin koro ging'iyo wach noero mar self employment, kuma bende waneno ka gichiwo wheelbarrow, gichiwo boda, gichiwo gige saloon, gik mopogore opogore. Mano ok en yo mar chiwo dongruok koso itimo nang'o? Kaeto kidhi duoke gi mano bende wariwe ane, iwacho ni kidwaro mondo ng'ato dongre, puonje lupo kik imiye rech. Mane gima sirikal owinjo bed ni timo? Mane gima sirikal onego bed ni timo? Kidwani mondo ng'ato dongre, puonje kaka onyalo yudo dongruok nini. Newach ere kaka wantie sure, be wan sure ni gi apiko mineno orednwa mbele kar kanyogo, mago apiko midhi miyo jogo adier. To gima oneno ni otimono, nitie jok mang'eny manitiere gi ohandgi ma giyudo pesa gi e lwetgi, ohala mar saloon, kata be an mana gi saloon moro matin ma be athuth ni goda ne kaka onyalo chung'. Mano pod en mana ohala maber, lakini nitie gima odong' gimoro achiel, education sector mar warach, kata job opportunity mag warach. Ka sirikal nyalo nyiso ati no nyalo nyiewo gik mineno itang'onwa e screen gi, matini ni sirikal marwa nyalo make sure ni companies mineno olwargi inyalo chiergi, to mondo rowere gi oyud means mar yudo employment. Newach imiyo chal en kaka nyathi odenyo to dwaro chiemo, tikao thonje achiel ti inyume sup ti ikete e dhoge, to neno ka nitiere kuon ilombego, to neno ka kuon nitie kuon maduong' moted maber to opong'o mesa gi sup moleny maber, to sup ni ok imiye kata ring'o ni ok imiye, kata kuon ni bok idwa kata ng'ado ne kata slice matin, idwa mani kundi gol makoth thonje machiel ti iketo ne, koro iwuonde godo ni opilo, iwuonde godo ni ochamo. Kari chamo manyise ni nitiere mit moro mantie kar ka lakini ok amiyi sani. Mane gima sirikandwa timo. Ang'o mowinjo bed ni sirikal timo? Gin ang'o makare ma koro unyalo wacho kaka rowere ni magi dongruok ma wadwaro? Dongruok wadwaro more of job opportunity. Ok kawo nyithindo rowere mathindo tikawo titero gi loka tini gidhi timo cheap labor. Wadwaro job opportunity, wadwaro opportunities madhi kelonwa investments. Wadwaro opportunities madhi miyo bende kata ka wachulo tax mineno wachulono. Wachulo tax to wang'eni tax wani dhi e lwedo manyalo tiyo gi tax maber, ok lwedo madhi timo tax ginene, ruako tax wa ineno ka jatelo ruako malo nyaka piny en gi milion 10. Mano milion 10 nyandarua school mano aneno ka onge kata dot, onge kata ginene, onge gimoro like nyithindo nitie mana oko. Mano gero school maber. Koro the only thing wadwaro development makelo income maber ei pinywa kaka. Newach ka gimineno ni onyiso wano, ka nosenyiso wanyoro ni onyalo empower jo football, jo Harambee Stars ma pod ni mbele gi tugono, of which mano nen gesture maber nyowuoyo, niwach at least miyo rowerewa tugo ne pinywa to make sure ni bandechwa one maber. Mineno ni otimo sani ni ok ni otime ne wach odwa ni mondo konjogi, otime ne wach odwa ni mondo defend aslafa. So gima neno ni one country walo construction sites, lakini onge industrialization. Ka intiere gi rowere madhi milion 5, timanyo gimoro madhi konyo mana rowere 500, be nitie impact moro amora miketo. Nikech at the end of the day, an kaka rawera adwaro job security. Adwaro tich maka ntiere godo, anyalo chulo ot mineno jatelo geronwa no, to bende anyalo pedo chulo sha mineno keto rwani haik makata wakia kaka kod wachulo dhi tiyo kod oko dhi tiyo, at least anyalo chule. Matine ni an gi health security. Anyalo chulo school fee mineno tamore chulo nwa school fee no, mondo ayud means mar chule. Kakoro sani, mano te
ok anyal yudo. To aneno ko oriedo wheelbarrow ama gineni ma gineni en iluongo nade mang'ado gineni lumni machine. At the end of the day, jadi matiyo gi machine no. Machine no dhi kelo pesa marom nade. Machine no dhi chulo tax marom nade. Machine no dhi employ job jadi. To koro Judy kawapenjo. Kawapenjo nikech koro wachni kaka rowere usebedo kuywak, usebedo kuwuoyo. Thuolo nitiere, waseneno Gen Z movement manosebedo kendie, manomiyo gik mopogore opogore lokore. Sani samo wacho ni ok winj duondu, en ni koro tactic mutiyo ga mok ne kare koso ang'o matimore. To mondo koro winju makare e kinde mabiro, serikal mabiro kata higni mabiro, ang'o mowinjo bede timo, unu timo kaka rowere mondo ket gik moko kare. Gimoro achiel kaka rowere gima nyalo jiwo godo rowere wa mondo watim en ni wa make sure ni wan gi ID. Mano is the only way mwanyalo make sure ni wayiero jok monego bedni ni e serikal. Wachako piny kichako gi MCA kidhie e pini nyaka ing'eni ma en jatelo mane miyiero. Ok yiera ng'ata ma kata somo nyinge dhi tame. Niwach mano ng'at mok dhi kelo bills e parliament madhi kelo nu impact kaka nyuola. Gimoro mar ariyo, rowere no biro oko, ng'ata ong'eyo ni wantiere gi Gen Z Kenya. Ok en kata Kenya kende, nyaka piny mangima. Piny mangima ong'e ni Gen Z ma Kenya kikitugo. To kama odong'nwa kende, en gimoro achiel. Jogi oseng'eyo ni wadhi enda. Koro, wan onego bed ni wapango koro, onge wach mar dhi ndara. Wach ok wadwa ni mondo walal jogewa. The more walalo jogewa, the more walalo kura. So the more walalo numbers. Wach koro were wanie subtal, mano number reduce. Wach ginyalo koso dhi goyo bolo. Gimodong' ma rowere osenyiso anyuola ni onego bed ni somo constitution ni. Mano one of the best achievements ma Gen Z osetimo. Gen Z onyiso anyuola ni onego bed ni ng'eyo ni ma ng'ama igone ombulu. To ng'ama igone go ombulu ni be nitie gimotimo e bunge kamiore koso dhi mabedo ko opako mana chama gi jatelo ma chama wacho ni mondo walu be otiyo. Newach ber ma Gen Z okelo ne anyuola gi piny mangima en ng'eyo ni mang'a ma ni miyo ombulu ni to be inyalo correct makosa manitimo. Mano. Kamano ahinya. Mana mogik nikech sawa bende rumo. Osebedo juma mar rowere jumani en Youth Week kendo koro osetieke duondu osewinje ang'o makiny ngima makiny mar dongruok mar rowere ahinya sekta mar telo chalo nade? E sekta mar telo rowere ok ng'eny moromo. Newach kama decision bedo made en a party, political parties. To koro kata wacha tino adwa mondo wabed gi political party marwa. Samoro bo ok wanyal yudo political party marwa no kapok ochopo 2027. But nitie gimoro achiel ma rowere oseamua timo. Rowere oseamua ni party mineno wantiere ni to wadhi donjo iye kar kanyo in big numbers. So the only way ma voice wapende dhi winjore en ka wan bende wantiere a political party. Niwach a political party no ka wan increase the population gi the number ma wantiere godo a political party kaka rowere duondwa nyaka dhi winji. To kwasetieko kar political party no to wa make sure ni kar ka MCA ka MP kar ka wantie mana gi rowere matindo ma wigi olot wigi nyalo paro maber makata ka gitimo bil to gitimo bil ka ging'eni wanoko kar kae maka gitimo makosa moro amora to be wadhi mana romo kod gi dala koni. Judi uthi chako gi by election molande ni kosuri to mana 2027 by election ni makoro kuma onego bed ni wadonje nyowuoyo. By election mine notimore makata ionge pesa kin rawera ma kuonde mineno wachgi. By election ni mae kuma wachake, mae kuma wakete tiendwa,
maka wawuok to waketo tiendwa kar kae to kawarito ka 2027 donjo ni pap be wachak waketo tiendwa e political parties gi makata ka gituonwa nomination certificate to waungana to kata ken occupy party office to wa occupy party office ma jogi oyud ginene margi oyud rights margi to kik wawil bende ni wantie nyaka girowere man gi disability gin bende wadwaro mondo gibi kaka an achiel kuom rowere man gi disability abedo kar kata ka ng'eyo ni arito rowere ni bende man gi disability mondo bedo yud chance newach wadhi sherekea International Youth Day to Monday wantiere gi event madhi timore. So one of the key agendas is inclusive education. Inclusive education ngata Kenya nego bedni yudo opportunity mar education. Obed ni in rawera man gi disability dogwal mongo ni ng'ol ama rawera maonge gi disability. Education and inclusive na nyathi mora mantiere e Kenya. Erokamano ahinya Judith kuom bedo kodwa. Ang'eni en ga twak machuo kabisa lakini points mabende ikelonwa kanyo wechego eko mag dongruok omedo jiwo rowere kendo ageno ni gikawo thuolono ero mar ng'iyo ni to twak mokel weche mabende wacho go gin mago mabende gibiro kawo kendo ging'e ni wach teloni kendo dongruok margi nitiere mana e lwetgi kendo mano e gima gibiro kawo ahinya kinde ni mabende ing'iyo ni onywaka kanyaka pach rowere e telo kata e dongruok mamoko ma pacho. Kero kamano ahinya Judith kuom bedo kodwa kawuono e chenro ni mar Mine Wacho. Janeno marwa kik idhi mabor, waduogo gi weche manyien mamoko. This October, View Travel is taking you to the world's biggest trade expo, the Canton Fair in Guangzhou, China, from October 14th to November 9th. Whether you run a thriving business or you're just starting out, this trip gives you direct access to top manufacturers, new products, and market insights. Enjoy a 10-day package from only $2,350, covering return flights, 9 nights accommodation, visa assist, registration to the fair, insurance, bilingual team leader, and a scenic Pearl River cruise. Plus, enjoy a free wholesale market tour in your preferred category. Elevate your business. Visit viewtravel.com or WhatsApp 0703 254 254 and book now. View Travel. Dream, explore, discover.